Haleluya! Adwoko ne Nyasach kwe erokamano nikech thuolo mosemiyowa seche machalo kamagi mondo mi wadwokne erokamano kendo wachokre e nyime kwawacho wachne. Adwokone erokamano kendo nikech chieng' moseyawo piny kendo oseritowa maber an kaachiel kod in janeno mara. Adwokone erokamano kendo nikech Lolwe TV kuom mul ma Nyasaye osemulogigo ma gimiyowa thuolo mar bedo e kor yamo mondo mi waland wachni mondo mi ochop ne ji ng'ato ka ng'ato to dhano oyud konyruok kuom Nyasaye. Adwaro ni mondo walam kwadhi chako wach mar Nyasaye. Kamoro amora ma intie, kul wiyi piny mondo odwok Nyasaye erokamano. Duong' kod pak odogni polo malo, Nyasaye mangima, jachwech polo kaachiel kod piny. I Nyasaye ma ok lokre, I Nyasaye mawacho kendo timo, I Nyasaye mohero piny, I Nyasaye mane ochweyo dhano e kido mare owuon. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi, kech Nyasaye iber mosiko manyaka chieng'. I Nyasaye maparo jogene, Nyasaye magwedho jogene, Nyasaye machango jogene, I Nyasaye marito jogene, miyo duong' kod pak nodogni e polo malo nyaka chieng'. Aduokoni erokamano kuom wachni mwadhi, mwadhi, mwadhi poro. Nyasach kwe ibed e kindwa, Roho mari maler otelnwa, mondo mi wachni Nyasach kwe okelie lokruok, okelie ngima, okelie kwe, okelie gweth, okelie geno kuom ng'ato. Aduokoni erokamano nikech ang'eyo ni Nyasaye matimo maber ndalo duto. Duong' odogni e polo malo, walami kendo wapuo nyingino maler e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. An iluonga ni Pastor Sam Boy. Aja yalo wach mar Nyasaye e dala mar Nairobi. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie Kamondi Kangundo Road e dala mar Njiru. Kanisa kanyo iluongo ni Kangundo Road Worship Center. En mana e Njiru kanyo tok Ola Petrol Station. Nitie mana Ola Petrol Station kende achiel ei Njiru, toke kanyo ma wantie karibu mita 600. Miyo janeno mara arwaki Jumapil ka Jumapil waromo kacha kendo wachokre kanyo. Ka in wende Nairobi kata ka in ng'at modak area machiegni gi Njiru, warwaki mondo ibi e kanisa walam Nyasaye kendo wamiye duong'. Duong' kod pak ne Nyasaye e polo malo. Adwa ni mondo awuo e wi wach moro kawuono. Iluongo ni bedo malong'o kuom Nyasaye. Kaka wang'eyo kendo kaka ng'ato ang'ata ma ja Kristo ng'eyo ni Nyasaye en Nyasach ji duto. To Nyasaye bende dwaro mondo mi ji owuoth e yore owuon. Ji okaw wachne kendo otigo kaka odwaro. Miyo Nyasaye dwaro mondo ng'ato ka ng'ato obed kode malong'o kendo owuoth e yo makare moriere tir mana kaka Nyasaye osechiko. Miyo adhi wuoyo e buk moro mar Tim Jo-Lawi. Tim Jo-Lawi adhi somo ma 24 matindo 11 matindo 17 nyaka 22. To Muma wacho kama, 17 Tim Jo-Lawi 24. Muma wacho ni kendo ng'ama kendo ng'a mogoyo ng'ato motho, nek to nonege. Kendo ng'ama ogoyo chiaye motho nochul chiaye kar chiaye. Kendo ng'a kendo ka ng'ato omiyo owadgi mbala, kaka osetimo e kaka notimne. Lero kar lero, wang' kar wang', lak kar lak. Kaka noketo mbala kuom ng'ato, kamano notimne bende. To ng'ama onego chiaye nochul, kendo ng'ama onego dhano nonege. Apani achopo kanyo mondo mi koro wawinjre maber e wach Nyasaye. Muma ma wasomono. En buk mar Tim Jolawi. To Jolawi ne en e grup moro mar jo-Israel, nyithind Nyasaye ma jo-Israel. To Jo-Lawi gi gin e jok mane jodolo. Muma koro wacho ni Nyasaye nochiwo chike kokalo kuom Musa. Nitie chike manochiwo apar, to nitie moko be manochiwo maluwore kaka onego dhano odagi, gi kaka dhano onego obedi gi jowadgi, kaka dhano onego tim timbegi mapile. Mopogore gi chik apar mane Nyasaye omiyo Musa ewi got. Miyo Muma wacho ni kar kae oloso kuom wang' kuom wang', lak kuom lak. Gimoro amora mitimo, Muma wacho ni kaka itime no e kaka in bende onego timni. Kaka imiyo ng'ato oyudo cha e kaka in bende onego iyudi. Gima ineno timo ne ng'ato kata nidwa hinyogo ng'ato, Muma wacho ni in bende nyaka timni mana kaka en no. Onge pogruok. Onge wach machielo madhi kando. Muma wuoyo kawacho ni nyithi jo-Israel nochopo kama koro Ne gintie kod timbe mopogore opogore gi timbe mamono. Ng'ato ne nyalo kawo gimoro kata mar nyawadgi to otimogo mana kaka ohero e yor achaye. Samoro nyalo ni ng'ani ok oromo gi gima en go ni, an maromo go. Samoro ne ni en owuon kata otimne ng'ato gima marach, oneno ni onge gima inyalo timne. Omiyo Nyasaye nong'iyo mokonegi ni koro chakre kawuono mondo mi weche mutimo gik mutimo othirre. Kaka itimo e kaka in bende ibiro timo. Mowacho ni gima ichuoyo ema ibiro kayo. Kichuoyo bel to bel ema ibiro yudo. Ok ibi yudo bando. To kichuoyo rabuon, rabuon ema ibiro yudo. Ok ibi yudo mariewa. Gimoro amora michuoyo ema ibiro yudo. To mano timre e kit ngima dhano, ni gimoro amora dhano timo, en bende ogeno mondo mi dwoko mar gino kaka en no. Ka ng'ato odhi e skul modhi e klas mobedo piny mosomo, ka chopo chieng' timo penj, otimo penj to dwoko ogeno mana yudo dwoko mana mar penj motimo cha. Ka en ng'ama timo kwan, ok dang' miye dwoko mar CRE to timo kwan mar kwan cha madhi duogo. To ka en mana mare motimo mar, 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 mar Kiswahili, Kiswahili modhi duogo, ok odhi duogo ni en English. Miyo gimoro amora ma ng'ato timo, Muma wacho ni dierego e kaka nidhi yude kaka itimeno. To Muma kono maber. Kwasomo e buk mar Wuok 21 matindo 24, Muma wacho kamae kuom wach mar Muma wacho niya, Wuok 21 matindo 24. Wang' kar wang', lak kar lak, lwedo kar lwedo, tielo kar tielo. Ka ng'ato ng'ado tiendi, to en be ing'ado tiende. Ka ng'ato ng'ado badi, en bende ing'ado bade. To ka ng'ato thali, en bende ithale. Ka ng'ato kwalo dheri, en be dhere ikawo. Ka ng'ato iri, En bende imanyone kaka itimone. Koro mano wacho ni en wang' kar wang', lak kar lak, lwedo kar lwedo, gimoro amora ma ng'ato timo e kaka nodhi yude. Matiende ni chulo kuor. Gini iluongo ni kuor. Kuor ni ichulo mana kanyo kanyo. Ok en gima ne dhi riti, aa, en gima ne biro mana sano sano. Tichule to wach rumo. Ji were mana gi kanyo. Ni ng'ane ni to kado tuo koda, walos wa, wa, wawinje warom kode kawuono. Mano kaka ne en dierego. To Muma konwa e buk mar Mathayo 20, a Mathayo 5 38. Muma wuoyo kanyo kawacho niya, owacho ni usewinjo ka nowachi ni wang' kar wang' kendo lak kar lak. Mano koro Yesu wuoyo kod nyithind Israel kowachonegi niya, ni usewinjo kaka nowachi mwasesomo e buk mar Tim Jolawi to gi buk mar Wuok, ni nowachi ni lak kar lak kendo wang' kar wang'. To odhi mbele kowacho niya, ni usewinjo ni wang' kar wang' kendo lak kar lak. An to awachonu ni kik utam kik kik utam ng'at marach, to ng'atno mathalo lembi ma korachwich lokne machielo bende. Muma wuoyo kuom ng'ato wacho ni kik itam ng'atno marach. Matiende ni ng'at matimoni marach kik ichulne kuor. Mano e gima Muma wacho. Diere cha Muma noyie. To bang'e ng'wono nochako duogo mobedo mang'eny. Ng'wono noyudore mogundho mowacho ni koro kik ichak itim ni wang' kar wang'. Kik ichak itim ni lak kar lak. Nikech ng'at marachno kik itimne kaka otimonino. Yesu nowacho ni kare koro kotimoni kopamo lembi konchiel, lokne komachielo kendo chak opam. Mang'e ni tek ne jomoko ok nyal timo. To mano e gima Muma wacho. Ni an to awachonu ni kik utam ng'at marach, to ng'atno mathalo lembi ma korachwich lokne machielo bende. Ng'at madwaro donjoni mondo okaw akochi, wene Wene arochi bende, to ng'atno machuni ni idhi kode wuodh gweng' achiel, kowe wuodh gwenge ariyo. Haleluya. Matiende koro chike nochako duogo lokore. Yesu kane obiro, iluongo ni New Testament. Kane obiro, to biro gi gik manyien. Ma koro machon mane inyo dhako dhano ka obiro mondo mi oloki. Koro okelo ni ka ng'ato chwanyi, in kik ichwanye. Ka ng'ato kosoni, in kik ikosne. Ka ng'ato koni ni bwana, adwa ni mondo itera wuoth e gweng' cha. Muma wacho ni kisetere e gweng'no kodwa dhi e gweng' machielo chak idhi kode kendo. Matiende ni itimo gima otimoni cha, ichak imede machielo koro obedo ariyo. Nikech ang'o? Mondo otho gi mokwongo cha. Muma wuoyo maber kawacho ni Yesu nokonegi nang'o? Ni ng'ato makwayi gimoro miye. To ng'ato madwaro hole kuomi, kik ilokne ng'eyi. Mano e gima Muma wacho. Kendo Muma no kendo wayo wacho ni ni Muma nowacho ni her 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 wadu to sin gi jasiki. To Yesu kone hapana, sani nyaka jasiki be koro nyaka iher. Ji adi manyalo hero josikgi e seche machalo kamagi? Ji adi ma ka ng'ato osekawo giri moro gi thuon, tichako ikone chak ikaw ma be ichak idhigo? Gin ji adi? Ji adi ma koyudo jakuo kokwalo gire, to kar mondo mi oluong ji mondo mi ogoye, Kata odhi donjo ne sirikal to koni ok ikwalo dherani, kare wachak amedi machielo be chak idhigo. Gin ji adi? Ok yudo yot. Lakini mano e chik ma Yesu kono miyowa ni nyaka to watim ne mana ng'ato maber, ok watim ne marach. Gima odwaro cha, motimo ni marach cha, in loke koro mondo obed gima ber nikech idwaro mondo koro kimiye kitimone kaka otimoni cha. Muma wacho ni koro dhi tho godo. Ng'ano ok chak duog kendo iri. Ka en jasiki odhi bedo osiepni. Odhi bedo ng'ama dhi manyi koro madhi wacho ni kare ng'ane ni natimone marach to akwaye ng'uono. To obiro to okwayi ng'uono. Mano e gima Muma wuoye odiechieng' ma kawuono ni. Muma wacho ni ni owacho niya, owacho ni usewinjo ni kane owachi ni niya, her wadu to sin gi jasiki. An to awachoni ni heruru wasiku Kendo lamuru ni joma sandou, mondo ubed nyithind Wuoru me polo. Nikech omiyo wang' chieng' mare wuok ni joma richo kod joma beyo, kendo oolo koth ni joma kare kod joma ok ni kare. Mano e gima Muma wuoyo kuome. Muma wacho ni Nyasaye owuon en achiel. Nyasaye mochweyo jasikino en ema ochweyi. To Nyasaye mamiyo chieng' rieny ne jasikino en ema miyo chieng' rieny kuomi. Nyasaye makelo nyaka koth ne jasikino en ema okelo nyaka koth. Nyasaye ma ka jasiko odhi opuro puothe mokeyo, in bende Nyasaye nomiyi keyo. Koro en Nyasaye achiel. Koro wacho ni koro sani mondo mi ubed nyithind wuonu me polo malo. En ni koro ing'wono ne nyawadu to ok ichul kuor. Nikech kichulo kuor tisekalo tong' mar muma mar Nyasaye ma Nyasaye wacho. Ang'eyo ni tek sana mondo mi iwe ne ng'ato nikech ji mang'eny ohero chulo kuor. Ni ng'ane notimona kama, an abiro timone kama. Nyathi ng'ane notimo ne nyathina kama, an be adhi timo ne nyathine kama. To Muma wacho kawuono ni nikech ng'ato otimoni kamano, in kik inuo, kik itim gima kamano. Nyalo bedo ni ng'ato notimni marach. Nitie jomoko e kor gweng' ma en onyalo kata weyo dhok to odhi olo e puoth ng'ato to chama achama matieki to be ok odewo. Koro kibiro ipenje to golo kodi dhawo. Muma wacho ni chak imiye puodho machielo chak orwake dhok, ochak ocham. Mano ema mowacho. To nikech sama koro oserwako dhok e puodho mokwongo cha michak imiye mar ariyo, gima otimoni marach biro dok ne en owuon. Nikech ang'o? In onge gima itimone marach. Nyasaye me polo malo ema biro chulo kuorno. Ok in ema onego ichul kuorno. Nikech Muma wacho nang'o e buk mar e buk mar e buk mar Isaya piera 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 pradek kod ang'wen matindo aboro wacho niya, nimar en chieng' ma Jehova chule kuor, en higa ma ma ma, ma nomba omakogie nikech laro Sayun. Nyasaye gik mamiyo ji kosore pile pile gin gik milaro. Gik mamiyo dhano kose gi nyawadgi gin gik milaro. Gin gik moko ma ng'ato ne ng'ane dhi maber to an to ok adhi maber. Nyithi ng'ane dhi maber to an to maga ok dhi maber. Puoth ng'ane to dhi maber to an to mara otho. Nigi kayongo. Ng'ane wane dhi maber to an to mara ok dhi maber. Koro Muma wacho ni nikech gik milaro ema kelo gik moko ainago, kelo nyiego, to kelo miero, to kelo lweny, to kelo dhawo. To Muma wacho nang'o? Muma wacho ni gik ma kamago gin koro gikelo kelo ywaruok ng'ato gi ng'ato. To Muma wacho ni ka ng'ato yware kodi kata otimoni marach, Mano ni en ma otimo timoni no nyalo hinyi. Muma wacho ni wene nikech Nyasaye owuon ema biro chulo kuor. En gi ndalo ndalone gi sechege mobiro chule kuor ne ng'ate mohero, ng'ate moro marito chikene kendo modak e yo ma Nyasaye dwaro. To ka ok idak e yo ma Nyasaye dwar, yo ma Nyasaye ok dwar ni ema idakie, ing'e ni matiende ni koro in idhi, idhi kedo gi ng'at modak e yor Nyasaye, to Nyasaye dhi chulo kuor. Miyo tang' kaka in itimo gigeni, tang' kaka intie kod winjruok gi dhano, tang' kaka idak kod jok midakgo. Nikech ka ok itimo kaka Nyasaye owacho, hinyruok en mari. Ka ng'ato nokosoni higni apar mokalo pod imako nyaka sani, Muma odagi mano. Ka ng'ato notimoni marach higni moko mokalogo pod imako nyaka sani, Muma odagi mano. Muma wacho nang'o e buk mar Zaburi 58? Owacho kama. Excuse me. Zaburi 38. 58, I mean. Zaburi 58, Muma wacho kama. Matindo 10. Owacho niya, ng'at matir biro il ahinya koneno chieng' chulo kuor. Ng'at matir en ng'at moriere tir e weche mag Nyasaye. En ng'at ma wechene gin weche moriere tir. Ok en ng'at man gi mibadhi. Ok en ng'at ma go kona mogondore ogondore. En ng'at ma gigene temo timo. Obed e mbele Nyasaye, obed e mbele dhano, kamoro amora ma entie, gimoro amora motimo en gima obidhore. To Muma wacho ni ng'at ma timbene chalo kamano, ng'at ma timbene chalo kamano, Ng'at ma timne chalo kamano, Nyasaye wacho ni obiro neno chieng' chulo kuor. Koneno chieng' chulo kuor, nocha joma richo chuth kane umba omakogi. Seche ma koro joma richo nitie kod chandruok, seche ma koro joma richo nitie kod weche maluwogi, seche ma joma richo koro nitie kod weche momakogi, Nikech weche to biro mako joma richo kaluwore gi wach Nyasaye. To Muma wacho ni ng'ama oriere tir, ng'ama obidhore, ng'ama wechene ni sawa, ng'ama wechene ni kare gi Nyasaye kaachiel kod dhano. Muma wacho ni obiro neno chieng' ma Nyasaye chule kuor ne jok maricho. Nikech koseneno chieng' ma Nyasaye biro chule kuor, to nocha joma richo. Obiro chayogi nang'o? Obiro chayo timbegi. Obiro chayo gik ma gitimo. Obiro chayo yoregi maricho. Obiro chayo nikech obiro neno gima Nyasaye biro timo. Miyo nyaka ocha luwo tich tim mar ng'atcha. Obiro chayo gimoro ma ng'atcha timo. Obiro kuneno ni a a ma ok oromo. Nikech ang'o? Nikech oneno kuor ma Nyasaye chulo ne ng'atcha. Koro en bende obiro chayo gimoro amora ma, ma ng'atcha timo. To wacho ni a a mano ok anyal mulo, bende ok anyal timo. Nikech ang'o? Nikech Nyasaye ema chulo kuor. To Muma wacho maber ni kuor en mar Nyasaye, ok en mar dhano. Nyasaye ema biro chulo kuor. Yesu kane obiro to nobiro motho e msalaba mondo mi kuor duto te mane wan go ochulnwa. Koro miyo ng'ato ang'ata gimoro ma ng'ato ang'ata timo Yesu nosebiro motieko maricho, momiyowa mabeyo, mokoni mondo wan koro tijwa oserumo, nikech nowacho ni duto oserumo e msalaba. Matiende ni kare wan duto te mane wan go noserumo. To ka noserumo, koro wakawo mabeyo mane Yesu omiyowa, nikech en obiro mondo mi otiekgi. To kane ochopo e msalaba kacha to notiekogi te, ma girumo te. To koro ni koro wan waonge kod wach nikech duto osechiwo msalaba moserumo. Koro gima Muma dwaro ema ni waher ng'ato ka ng'ato. Her nyawadu mana kaka ihero iwuon. Mano e gima Muma wacho. Her nyawadu kaka iherori kendi iwuon. To ka ok ihero nyawadu, matiende ni kare ok ichopo chik mar Nyasaye, ma Nyasaye wacho mondo iher jawadu kaka ihero kendi iwuon. Nikech Nyasaye mowacho ni nohero dhano, nohero piny ahinya, to pinyno en dhano. Kato mowacho ni her nyawadu kaka iherori iwuon, gire ma en go cha, ne kaka giri. Gimotimo maber, Kik ine godo nyiego nikech gino kawe kaka giri. Mano e gima Muma wacho. To nitie jomoko ma en koneno nyawadgi otimo gima maber to chako dhi lando, olokre nyakalondo. En ema koro owuotho kamoro amora kolando ne ji kaka gimoro timore. To kotimore marach to koro ogoyo ogo siboi kamoro amora modhiye. Nikech gima rach motimre kuom nyawadgi ohero, omorgo seriously. Lakini mwacho ni herri iwuon, her nyawadu kaka ihero kendi iwuon. Nikech ka ok ihero dhano ma Nyasaye ochweyo, ere kaka diher Nyasaye ma ok ine? Mano e gima mwacho. Ni to ka, ka dhano mineno, nyawadu mineno miwuothogo, miwuoyogo pile ka pile, miumosorugo, ok inyal hero. To koro Nyasaye ma ok ine, tibiro here nade? Mano e gima Muma wacho. Muma wacho ni ibolri e nyim Nyasaye. Kisebolori e nyim Nyasaye, to Nyasaye biro ting'i malo e sa mowinjore. Ing'e ni wan dhano wantie kod weche mang'eny mwatimo, kaachiel kod paro mang'eny mwaparo. Timbewa mwatimo opogore gi tim ma Nyasaye dwaro. Dhano samoro nyalo kata dwaro telo gi tekone owuon. Dhano nyalo dwaro pesa gi tekone owuon. Dhano nyalo dwaro rieko, rieko gi tekone owuon. Dhano nyalo dwaro dwaro mau gi tekone owuon. Dhano nyalo dwaro gimoro amora gi tekone owuon. Lakini nitie yo ma Nyasaye owuon ema nyalo miyogo dhano gimoro. Ma Nyasaye kosechano ni otimo kamano, to kata ang'o mochung' e mbele Nyasaye to dhi timore. To ka Nyasaye odagi kata idwaro ma gi tekone owuon, ni ok iyude to ok ibi yude. Obiro gwenyi nikech intie kod tekoni iwuon to Nyasaye owuon madwaro mondo itim gima, gima long'o e nyime ok inyal timo. King'at ma ohero Nyasaye, nyaka ikony dhano wadu mineno. Ng'ato ang'ata ma in go machiegni, gimoro amora moyudo marach, ibiro bedo kode machiegni, tibiro konyo. Ok ibedo ng'a nyiero jowadgi mana ni anto Gima otimre kuom ng'ano omora malich. Nikech ng'ane ni en osebukre ni ema tiyo nende ka gima en dhano e kindwa ka. Gima otimre no mora kabisa. Ok onego omori ka en gima rach. Onego idhi iwuo kuom nyawadu to iyware iywa igumri kuome. Tikone ni mos. Kae to ikonyori gi nyawadu. To ok ni kineno kama to idhi iringo iwacho ni ah, an gima kama nikech osetimre kamano amor kabisa. Koro in ema idhi kilando ne ji gima timore. Mano teko mar Nyasaye ok nyal nenore e kind ngima dhano ka dhano otimo gima kamano. Miyo wach Nyasaye to wacho ni Nyasaye ema biro chulo kuor. To ochulo kuor mana ng'ama long'o kuome. Wakoni ni ok ng'ato ang'ata Nyasaye nyalo chulo ne kuor. Nitie jok ma Nyasaye nyalo chulo negi kuor, gi jok ma Nyasaye ok nyal chulo negi kuor. Nikech luwore gi kaka ng'ato odak gi Nyasaye, kaka ng'ato oketo kinde owuon gi Nyasaye. Eka Nyasaye nyalo ng'iyo ng'ato adier to wacho ni ng'atni en ng'at modimbore e nyima. Ng'atni en ng'at ma wechene te oriere tir. Miyo Nyasaye nyalo chulo ni kuor. Nikech ang'o? Nikech in bende ka in kamano iwuotho gi Nyasaye to ok inyal timo ne ng'ato gima marach. Nikech ing'eyo e ngimani ma iye ni katimo ne ng'ato gima marach to ok bi moro Nyasaye e polo malo. Miyo Nyasaye koneni kama intie to gi chuny ma in go gi ber misebedo kitimo go dhano to ng'ato koso ni kata gimoro timne kit ngimane marach. Nyasaye neno to en ema obiro timo maber e kit ngimani nikech ng'ato ang'ata kamoro amora ma intie Nyasaye neno. Ka Musa ne nitie e thim, onge ng'ama nong'e ni Musa nie thim. Nyasaye ne nene e thim kucho. Ka Musa ne nitie ka Farao, Nyasaye ne nene ka Farao kacha. Kata ka noringo modhi, Nyasaye ne nene. Modhi ofwenyore ne ei thim. Ng'ama nong'e ni kuma, kuma Musa noringo dhi ne en ng'a? Onge ng'ama nong'eyo. Nyasaye kende ema nong'eyo. Kendo ne nene kama ne nitie, kama nokwaye cha. Moluwe. Modhi mowuoyo kode. Nikech Nyasaye neno ji kamoro amora ma entie. Onge gima itimo e bwo piny ka ma Nyasaye kia. Obed ni itimo maber, Nyasaye neno. Obed ni itimo marach, Nyasaye neno. Obed ni in richo ema imodho ka pi, Nyasaye neno. Kik ng'ato wuo ni gima Nyasaye ok ne. Oneno gimoro amora. Emomiyo awacho ni kata sani Nyasaye neno ng'ato ang'ata kamoro amora ma entie. Onge ng'ama nyalo pondo ne Nyasaye. Par Jona kane otemo ringo nowewe Nyasaye modhi donjo ei meli modhi piny mochako nindo. Opar Nyasaye ne ok nene. Nyasaye ne nene. Moseloso kaka odhi nyaka kuma Nyasaye dwa ore. Obiro dhi mochopi. Kik kata wuo ni seche moko mane Yesu odhi e, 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 e got e got Gethsemane nodhi lamo Nyasaye. Kata tho ne ochopo ni Nyasaye ne ok ne. Nyasaye ne neno to nok odwoko odwoko lamo. To noneno nikech nodwaro ni gima gima ondiki nyaka chopi kaka nondike. Noneno gimoro amora. Kata Judas kane wuotho gi Yesu to wuondre ne en ng'at maber moluwo Yesu. Nyasaye ne nene ni ng'atni tema dhi bodhi ndhoge. Ma kata Yesu nofwenye ni ma to andhoga mara. Ipa nokia. Nyasaye nong'eyo. Koro gimoro amora ma ng'ato timo e bwo chieng' ka. Gimoro amora ma ng'ato timo e bwo piny ka. Nyasaye nene. Itimo marach, Nyasaye neno. Itimo maber, Nyasaye neno. Nikech Nyasaye be nitie gi rekod mare. Mondike gimoro amora ma ng'ato timo. Sama ondiko gimoro ma ng'ato timono, mari be ondiko, kitimo marach ondiko, kitimo maber to ondiko. Miyo onge gimoro manyalo pondore Nyasaye. Koro miyo gik moko mineno matimore e kit ngimanigo, kata kaka ji ochayi, ji yanyi, ji sandi, ji wuoyo kuomi marach, ji kuodhi, kik ipar ni gigo te in kendi in ema ineno. Nyasaye me polo malo neno gigo. To emomiyo Muma wacho ni en ema obiro chulo gigo duto te ma ji timo e kit ngimanigo. En owuon en kod rekod mar ng'ato ka ng'ato. Gimoro amora timre kit ngima en go. Onge gima ok onge mbele Nyasaye. Kata ka sani wacho ni asandra malit sana. Nyasaye neno gima iwacho ni sandrino no. To entie kod mipango mare gi chenro mare moseloso e sa mowinjore. Ok ibi sandori ma nyaka chieng'. Kata kimanyo tich ikoni an amanyo tich, tich otama yudo higni apar. Nyasaye ong'e gimomiyo higni apargo orumo. To odhi lose sama owinjore. Waleme kod ng'ato. Adwa lemo gi ng'ato mokwongo kapok iyudo Yesu. Adwa ni wach kama, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, ajaricho. War dhood chunya, poga kod richo, keta abed ng'ama kare. Ayie luwi kendo ayie tiyo tichni. Gol nyinga e kitabu mar tho to ket nyinga e kitabu mar ngima. Chakre kawuono, alokora. Erokamano. Walemni. Duong' kod pak odog ne polo malo Jehova. I Nyasaye ma jaber. I Nyasaye mangima. I Nyasaye manyoro, ma tinende kendo ma nyaka chieng'. Alamo ne janeno mara Nyasach kwe seche machalo kamagi. Onyalo bedo ni okalo e weche moko matek, weche momoko. Nyasach kwe to aketo e lweti ni gimoro amora mantie e kit ngimane Nyasaye, miye loch. Miye loch ewi teko ka teko mag mudho, nyaka teko ka teko mag jochiende, nyaka gik moko duto te mosebedo ka chande, kendo masande, kendo mosemiye nyaka rem e kit ngimane. Nyasaye, alamo seche machalo kama mondo ilokgi. Kendo duong' kod pak nodong' e polo malo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Nambana ni e screen kanyo, inyalo goyo simu, wanyalo wuoyo, wanyalo lamo Nyasaye. Duong' nodog Nyasaye e polo malo. Erokamano. Amen.